wechego mago hala. Be rawere oikore ne timo hala e pacho kae. To bende sirikal mano ma pacho kae, mano motelne kod jatend piny Kenya William Ruto, bende oloso lwasi makare mar rawere ma nyalo timo godo hala e yo makare. To mago ma nitiere pawo hala be ginyalo dhi mbele kod ohala gi e yo makare. To mago ma chunygi gombo donjo e ohala. Bende lwasi nitiere kaachiel kod chenro mopogore opogore mag sir ma rawere nyalo timo godo hala e pacho kae. Nyakwara Muge Ajwanga, mbaka makamae kaka pile in bende warwakie. Bed thuolo mar chwalo paro, penjo, ote moramora kokalo e namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Gisani Nyakwara Muge Ajwanga ntiere kae kod rawere adek mosechopo e studio. Yiena mar mondo mi arwakgi, mar mondo mi wachaka twak marwa ayanga. Rawere mamoko mano Beli Orando kaachiel kod Remi Osos, Beli Orondo kaachiel kod Remi Osoti bro bedo kariwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Chak kod rawere mantiere godo kae, antiere kae kod Roni Ochoro, ja kedne ratich rawere kata ja kedne rawere. Oyawre Roni, ichiwo nade? Achiwo maber. Machiegni twak. Ami thuolo mondo ipakri matin. An iluonga ni Roni Ochoro, an wuod Kibigori e Muhoroni sub-county, Kisumu County. Akedo ne rowere kendo an e pawo ohala nikech nyaka tiek university sani en hika mar 6. Pok ne ondika, asebedo mana katimo ohala ka kod kacha. Kiwacho ni sibedo kitimo hala, en hala mane misebedo kitimo? Kase gino mok inyal yanga. Hapana, an e ohala mar iluongo ni sportswear, lep jotuke. Waloso. Kendo wa distribute Kenya ka, Uganda kod Tanzania. Machiegni ahinya e twak mar okinyi makawoni bobedo kinyiso ni to lwasi mar timo hala ahinya to ne rawera matin kaka ini wacho ni higni 6 nyaka ni wuoge mbalariany. Lwasi mar timo hala e pachoka osebedo yo machalo nadi. Yiena mar mondo mi arwaka Rigobert Songa. Rigobert, machiegni papen mari. Erokamano Joyce. Iluonga ni Rigobert Songa. An japuonjre e mbalariany mar Technical University of Kenya. Awuok Rongo Central Kamagamba. Gi sani to gimokela kar ka en weche ohala. An founder and CEO of Rigoware. Kamano. Machiegni twaka okinyi makawuono. Wendona machielo antiere kae kod Evelyn machiegni. Mano Evelyn Denda machiegni papen mari. Erokamano ahinya. An Evelyn Tieno Dinda. An nyar Kochia, Homa Bay. Kendo an founder mar Champions for Change Youth Network. Okane school sani nasetieko higa mokalo. Koro an founder mar Champions for Change Youth Network. Koro Youth Network en based Homa Bay to partner gi organization, partner gi communities. Koro wadwa ni aneni to be rowere gin ready, be giyudo gik monego giyudi. Achiel kaka koro in founder mar youth organization, be un ready, be usongo, be gik moko timore kako nego timre. Erokamano. Ine madwa na chak kodi mana Evelyn kantiere kuomi kanyo. Kwa chako twak marwa ayanga, wang'e ni higa ni mano mar 2026 kaachiel kod higa mokalo. Jopiny osebedo ka ywaka ni uchumi marwa ok osebedo makare. Kata kamano, rawere matindo montiere gode pacho kae, nikech wawacho ni rawere gin jogo ma hikgi ni e kind higni 18 nyaka higni 35. Ka wang'iyo rawere montiere gode pacho kae, kaachiel kod in kaka achiel kuom jogo makedo ne rawere kata champion, gik mopogore opogore mabro bedo ka konyo rawere kuonde mopogore opogore magintiere kata kaunti ma Homa Bay kama thothne itie. Bende paro ni rawere nyaka sani bende wanyalo wacho ni gintiere kod paro mano mar donjo kata lwasi mar ohala e pacho kae. Evelyn. Rowere nigi paro. Achiel gimomiyo rowere nigi paro nikech ingen rowere kane somo ne ging'e ni tije nitie. Kani chok chaka class 1 ngisini dhie secondary, kiteko secondary ngisini dhie college, dhie university, bomi tich. To koro rowere ochopo giteko secondary, giteko university, giteko colleges. To gibiro gifwenyo ni tije mani ngiso gigo onge. Jonyuol ngiso gi tije nitie government, school. To gifwenyo ni kati bed isomi bed daktari, isomi bed engineer, tije go onge. Emomiyo sani kawuono kidhi town iyudo ka rowere odonjo nyaka go picha gine stadium, iwuotho mago ohala. Koro rowere wuok gidwa timo ohala kabisa.
Rigo Batin kor kakori gisani ahinya nyata higani mar 2026 bende rowere nitiere kod paro mano mar donjo hadi winjo kaka Evelyn oseloso kanyo. Gima kaka Evelyn owacho no bieni ndalo mano dong ni kono waga yanti education is the key. Koro seche moko koro aneno ka rowere neno ni ati samoro the udi mane education yaw gitinde bet ka girumo. Koro the only thing that they can go to is doing business. Nikech sanie wale nati ji mang'eny graduate pile and the job creation tin. Koro the only option makoro waneno ka rowere nitie godo and just venturing into business. Yes. Roni in kor kakori. Aneno kibuonjo e kinde mane Rigo Bat loso. Eriko wacho ni kis tete manono gbani ya udhudi no setigo te. Sani kizoge kanye ngamolal gi kifungu. Atamalo 87 wacho ni tich mag rowere thin e Kenya kae mana kaka gisewacho. Evelyn wacho ni ka system manoketnwa kata fundi manoketnwa e Kenya ka wacho ni onego bed ni kisetieko skul tidonji tich. But gi reality ma kawuono wan go kawuono kisea skul to koro tijni yudo ka onge. So most of us wan duto kaka rowere matindo jomoko nokonyuol jo biashara but chuno wani mondo adonje biashara mondo mi wa survive. Okidhi kanyo nikech samoro nikech iwacho ni sales kata uso gimoro ok en talent mar jite. Nitie jok moko mathagore sana mondo usi, nitie jok moko maber mane back office. Lakini nikech tich mar sirikal kata tije ma onego beni rowere yudongi. Koro iyudo wang'eny wadhi nikech achune. So is not the government, ok en sirikal ketwa ni mondo wadhi ohala, en gik ma oketi ema chuno wani mondo wadonje ohala. Emomiyo kana chako na wacho ni mai kamara uchiel. Kapok iyudo tich. Pok na yudo tich. Nitie thuolo mane almost seche moko na donje depression. Nikech iyudo ka dala ikone ni chaka. Isedhi university tinyisi ni chaka. Ting'eni ng'ato ka ng'ato nigi principles mage. Iwacho ni anto ka chieng' ayudo madwaro tabro yudo. To iyudo ka philosophy no opogore, ji opogore. Koro awuok e depression ni kaparo ni nitie gima nyalo timo. Eka koro nadonjo ohala. Sani en ika mara beach nyaka donjo ohala. To nikech ohala na donje anto ber nang'e but nitie jok moko madonjo nikech man is the only way magi nyalo survive. Nono to gibiro kwalo. Yeah. Mane gima timore sani. Iwacho kanyo makare ahinya to penjo machielo mabende wanyalo bedo ka wapenjore. Iwacho ni en hiki mano mar abich koro nyaka koro ni donje ohala mano toka wanyalo wacho ni ne higni 6 ka isetieko tiegruok kache balariany to pod in oko kapok ibedo koda tich mora. Penjo en ni rawere dwaro support mane Roni kapod antiere kuomi. Rawere dwaro support mane ahinya kotudore koda wechego mago mag chako ohala. Kuom ranyisi in kaka Roni support mane ma inyalo wacho ni rawere dwaro mar mondo mi gineni giyudo lwasi mano mar timo ohala makare Roni. Ing'eyo kama Joyce system ma Kenya ka opogore gi systems machalo kaka Rwanda, chalo kaka Singapore ma idwa terwa ni nikech iyudo ka Singapore gi Rwanda registration mar ohala en free. Kidwa chako ohandi to en nono. Lakini ka in Singapore to nitie grant kata pesa ma ok chul, ma ok duoki mag sirikal miyi. Aneno ka Kenya ka ochake ni Nyota. Lakini iyudo ka en pesa maber. And then gimoro kendo machak nyaka wang'e ka Rwanda gi Singapore ni mentorship mimiyo jogi mondo tigi pesa ni chalo nade. Aparo ni gima rowere dwaro sani kopogore gi grants, actually ok wadwa debts, ok wadwar pesa moro mimiyowa ni waduoki. Wadwaro gimiluongo ni grant en pesa mimiyi mondo ichaki, lakini nitie ng'at manyalo nyisi ni pesa ni timri nade itigo maber but ok duoke. Kenya ka komiwa pesa kaka koro Hustler Fund manye sirikand William Ruto kelo en pesa miduoko, lakini Singapore imi pesa mok duoki. Aneno ka koro Nyota okel, lakini Nyota ni ok nyal kel ka system pod rach. Nikech
system pod rach. System mane marach? Makuri wacho no kel chenro mar nyota to system pod uneno karach. Joyce ani kimiya pesa kama wane studio kae. Kasti kao producer mari udhi retarget mondo kao pesa. Mano nyiso nang'o? Nikiseche mikao producer mari udhi omaya pesa, osiepega ma wan go e studio kaka kawuono wacho ni Joyce nomiya pesa. Lakini nitie kaka pesa idhi kaw kuoma e gate. Wawuondre ni imiya kata siling 10 ni mondo adhi achak go ohala. Lakini idwa kaw siling 8. Idwaro kaw siling 8 registration. Sani kata kiyawo ohala mar luoko kaka biro kata wacho ni miyawu mondo aluok no studio. Kikawo ohala mar luoko, idhi register ohala no gi siling 10,000. Idhi manyo name search gi siling 2,000 kata 1,000 whichever. Kine ang' asegolo pesa no duto en gimoro siling 15,000. To 15,000 ni odok iri Joyce in mane miya pesa ni. And then nitie chak taxes ka kod kachecha ma onego beni achaka chul. Oshuru ng'eny. Omiyo seche ma imiyowa this opportunity kata imiyowa pesa ni kata imiyowa system, wadwaro ni system obed maber. Wachal kaka Singapore mwadwa dhiye no kata kaka Rwanda mwadwa dhiye, ma system ber kabisa maki imiyowa nyaka tax exemption. Matieni inyalo nyiswa ni ya Matini ni tax gi idwaro ni gibed tax exemptions mimiyo rawere kende kose mimiyo ng'ata madwa chako ohala e pacho ka Ironi. An dang'iye ni imiyo ng'ata madwa chako ohala. Nikech ohala ok ong'eyo ni an Roni an kijana an rawera. Ohala seche moko tek. Adwaro ni tax exemption ni kata ka en 1 year timiye ng'ata madwa chako ohala. Nikech man is the only way. Kaka nachaka wacho ni gini ena chune ma ichuno wa mondo wadonje. Koro kolosnwa system, olosnwa fuondi mondo mi at least there is a way forward ma register for free and it takes very few hours. Singapore imi grant, imi mentorship, imi skills. Mago waonge go. Sani koro komiwa pesa ni skills modwa tiyo go kode nang'o. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya to nyakwara Mugiajong bende ang'isi ni nitiere weloga mamoko mano Beli Orondo kachiel kod Remi Osoti mane dhi riwore kodwa kinde modhi mbele kod twak marwa. Gi thuolo ni gisedonje studio ka kendo yiena mar mondo mi arwak gi twak achiel kachiel. Achak kodi Beli oyawre ichiew nade. To gisani wanyalo wacho ni bende rowere nitiere kod thuolo makare mano mar timo ohala e pacho kae machiegni Beli. Rokamano ahinya Joyce, oan gi nyingan Beli Orondo, atimo ohala mar timo branding, t-shirt, printing, banners, gigik makamago. Koro penjo mi penja ka nuonago kendo. Bende rowere nitiere kod paro mano mar donjo e ohala iyo makare gisani. Gisani anyawacho ni ohala e gima rowere paro timo sani, nikech kaka ing'eyo wayudo ni tije onge, tije andika mang'eny sani onge. Koro gima rowere sani paro en ni be nitie gima nya timo kopo ni ok ondika to ohala e duoko ni kare ng'ato nya timo ohala. Koro yudo ka thoth gi sani endi kapok giyudo pesa mar timo ohala ineno gi online gitemo timo gige online e TikTok ibo yudo rowere mang'eny temo loso pesa through online. Jomoko be chako timo ohala matindo kaka uso wuoche, uso lewni, moko bi yudo kodonje makeup, gitemo tiyo gi skills magin go mondo mi giyud go pesa. E kaka nene gisani. Machiegni twak yena mar mondo mi arwak Remi bende twak. Remi oyawre ichiew nade kendo machiegni twak okinyi makawuono. Rowere masani bendi paro ni gintiere kod paro mano mar donjo e ohala mopogore opogore ma ng'ato nyalo donje e pacho kae. Remi. Erokamano Joyce, mosenyikwara Mugiajong te. Kachako twak okang' kata odiochieng' kaka wamedo sudo kinde ka kinde. Wamedo yudo ni jogo mawuok kuonde tiegruok miluongo ni mbalariany, jogo mawuok kuonde tiegruok meke TTIs, jogo mawuok kuonde tiegruok meke TVETs, ng'eny maloyo job opportunities ma wan go. Miyo rawere dong' gi gimoro, onge gima gidong' godo mopogore gi kaka wanyalo chako kiwan. Kiwano biro niya, ngima nyaka dhi mbele. To ngima nyaka dhi mbele, to odwa dhi mbele nade? Emiyo ng'ato chako ng'iyo ni adwa chako gini gi kanye. Kata kamano, ema miyo ng'ato chako paro ni adwa chako ohala. To ohala, gin ohala e kidieny mopogore opogore. Nitie ohala matindo, johala matindo to gi johala makoro dongo. Kata kamano, youths mang'eny yudo ni ohala bedo negi matek matin nikech onge that deep thought ni ohala bende ng'ato nyalo chako mabed successful in life.
kwang'iyo wano believe ni ohala en ohala moro maduong' ma ng'ato nyalo wuok dichiel to yawo kampuni mana ka youths mang'eny ng'iyo ohala but ok wang'eyo ni ohala nyalo bedo ohala kata mana matine mogik tinyalo dongori kichako from somewhere. Koro mano miyo youths bedo gi that aspect mar gini tek chako kata ohala tek run kata identification mar ohala mane madwa na dhiye mondo abed successful. Iwinjo ka dwa chako to bedo gi kiboji moro kawacho ni ohala ni dhi wang'a to pok otemo. Miyo youths mang'eny withdraw kata bedo mondo girit andike. To seche mondiki kidwa rito andike ema iyudo ka ng'ochoro wacho ni osebedo higni 5 kapok ondike. Miyo youths mang'eny sani bedo gi paro mar chako ohala but nitie that aspect maluoro ni wadwa chako nade kata wadwa chake gi kanye. To kata kwa wadwa chake to wadwa chake gang'o. Miyo mano kaka youths medo paro to kata paro no biro negi to bedo negi matek matek. Mano bende makele penjo machielo Remi kapod antiere kuomi. To bende rowere gidwaro support mane mar mondo mi gichako ohala e pacho ka. Iwinjo kanyo kaka Ochoro noloso ka koro wacho kanyo ni ber ka koro imiyo ng'ato pesa ok ni miye hola ma odhi duoko ni ber kimiyo rowere pesa mano miluongo kanyo ni grant. Masiche moko rawera nyalo kawo to chako godo ohala e yo makare. To kopogore kod mano bedo yuago mano chenro mano mar ndikruok ne ohala. Kori Remi pani rowere seche moko gidwaro support mane kata sir mane mar mondo mi gidonje ohala makare e pacho kae Remi. Mokwongo rawere e pacho ka dwaro gimiluongo ni mentorship. Mentorship program mikawi tidhi workshop ti ng'ato guide on what do you need. Ang'e dwaro mondo ichako ohala. Skills mage midwaro mondo mi ichako ohala. To en ang'o ma kichako kata ber ohala mane ma kichako kanye to anda nyalo succeed. Mano mentorship. Number 2, jowere dwaro gimiluongo ni hola kata loan. Pesa tek yudo pesa mabiro aka grant sani. Kaluwore gi US and donor countries oketo obadho mang'eny mondo bi countries meke Africa nyalo yudo those grants. Koro miyo youth sani kata rawere dwaro gimiluongo ni loans mondo mi ginyal chako ohala matino tindo. Kata kamano loans go ema ber kamiyogi to kimiyogi those loans to bedo gi idwoko gi profit matin kata the return ratio obedo matin mondo at least ohala medongore. Nyocha kineno ka government launch the Nyota Fund. Ineno ka governor ma Nairobi Sakaja nowacho ni jogo madhi chako ohala no for the first period kanyo ok gidhi chulo gimiluongo ni the rent mondo at least ohala kungo o develop aspects kata environment anago komed mirawere tido ka ginyalo tegno e that environment. Machielo rawere seche ma gidwa chako ohala kata gidhi ohala no rawere dwaro alwora makare. Iyudo ka ji mang'eny yudo chako ohala kichako maybe kata gi town ma Nairobi kaendi iyudo ni yudo chako ohala nikech ikia ni ng'anyo dhi timore tich adi mohandi no iyudo ko otimore nade okethi kata otur omayie. Rawere bende dwaro security seche midhi chako ohala no iyawo sure you ni kumidhi chako ohala no in gadieri ni ohandi dhi bedo makare. Gik moko ka insurance meke businesses mago gik ma rawere dwaro mondo at least ka chieng' moro masira mar apoya kaka mach nyalo wuok mawang building ma maybe wandi ntiere no ere kaka inyalo bedo funded back mondo ichak iduog back to your feet. Koro rawere dwaro gik mang'eny mondo at least seche midonjo ohala cha to you are sure ni ka ng'ama kata ng'ama dang' timre to in gadieri ni wandi no dhi chung'. Penjo en ni support makamano ginyalo golo kanye adwa ni mak parono gi kanya hiena mar mondo mi adok Evelyn network. Evelyn in korka kori support bane mar rawere dwaro mar mondo mi ka gidonjo ohala kata ka koro ging'ado bura ni an kaka rawera yes asetiegora graduate to koro onge tich manyalo donje. Support mane ma rawere dwaro kata rawera dwaro mar mondo mi odonje ohala ma entiere kod adiera ni nyalo kelo ne yuto makare. Evelyn. Achiel support mar rowere dwaro en pesa. Nikech mondo ichak ing'e ni ohala ok en wacho ni adwa chako ohala to ok itime. Achiel odwaro mondo ibed ni in gi pesa kata ka en 3,000 kata en 10,000 ing'e ni adwa dhi chako ohala mar uso tong'. Nyaka ibed achiel gi pesa achiel ma idhi ng'iewo godo gik midhi chako godo gino. Alafu mar ariyo rawere dwaro alwora maber. Gidwaro alwora maber mar timo ohala no. Nikech ing'e ni ndalo mang'eny waseng'iyo e pinywa kae waneno ka nitiere weche kaka tax, nitiere weche mag juoko, nitiere weche mag ang'o. Iyudo ni ng'ato dhi e town uso tong', odhi uso smoche. Ing'e ni magi gik ma ahinya rawere uso.
giringo nikech jojuoko chopo, giringo nikech onyisgi ni kuma giuse no ok en kuma ber. Koro achiel manyalo wacho ni rowere dwaro ahinya en pesa, mar ariyo en alwora maber, mar adek en support. Onyalo bedo support mar government, onyalo bedo be support mar family ni, nikech family konyisi ni gimitimo no ber, idhi medo mbele, idhi bedo gi mor mondo itime. Koro an anyalo wacho ni achiel maduong' mar rowere dwaro en pesa. Onyalo bedo from government, onyalo bedo kata from family, nikech ing'e ni pesa government mondo chop kaka nyota ing'e ni sani penja ni ng'ato kae ni ing'e ji adi manoyudo nyota, onge samoro ng'ama ong'eyo. Koro onyalo bedo achiel support mar family ni, mondo ing'e janyuol koneno ni nyathine no puonjo nyaka secondary, opuonje nyaka e college to tich pok oyudo, onyalo ng'ise ni kata nyathina ambe natimo magi. Onyalo bedo funds from your family, onyalo bedo from your spouse, nikech nitiere be youths moko ma already are married. Onyalo bedo be from government, which can be a bigger picture. Atokor ka koririgo bat ini nene nade support mane masche moko rawere dwaro mar mondo mi business kuom ranyisi mari ma itimo kata mari mani donje kata ibedo ni podi in japuonjre mar mondo mi omed dhi mbele yo makare. Gima anya wacho ni we need the skills. Yeah, we need the entrepreneurship skills. Nikech samoro nyedo ni ati pesa mi yes, lakini kikia gimidhi timo gi pesa ni, you will fail. An gusipata ma ang'e mano yudo nyota fund. Pesa no, en osechamo te. Onge biashara motimo godo. Koro, we must first have nyota fund ng'apa ni kapok omigo nitiere kaka winjo be ni kuongi tie gi matin mondi kose mago duto no kale to pesa podo chama kose nang'o itie gi mani itie ka jogo biro to giwacho ni ati sinam na yo my friend. Koro aneno ni ati onego bed ati wabedo gi tiegruok moro matin. Koro for example kata ka wacho ni ati tiegruok ni dhi bedo for a period of maybe 3 months on business. That one will help, because if we lack knowledge or skills on what we want to do, then we'll do nothing. Ineno. Koro samoro inya mi pesa no, kata inya do support no, lakini ido ni ati you do not know kaka business ni unubiyati bedo rand. Ineno. Koro seche moko ni ati instead of doing this, you have done the opposite. Koro ni ati pesa mano mi each and every day is bringing losses. Each and every day is bringing losses. Koro, besides funding and humble business environment, on Ubedogi, the skills also. Yet without the skills, we'll be doing nothing. Yes. Skills, muhimuka ahinya. Beli. An kaka nene, gimaduong mar rowere onego mi, the first thing onego gipar ni onego akwongo ang'ini be en gi chuny mar timo ohala. Samoro idwa timo ohala to be en gimidwaro. Idwaro timo, kasto the second thing wapenjore ni idwa timo ohala mane. Kik bed ni ichuni ni tim gima kama to chunyi onge, nikech ka chunyi onge ohala no okibitime gi chuny achiel to bo fail. Kasto nego koro mi opuonji kaka itime, nikech jok motimo business bo koni niande in as much as wadwaro pesa to most of the time ikoniga ni the first business michako kik ikawe gi loan, nikech the first years mar ohala samoro kidhiudo profit. Koro the best thing makwadwaro en pesa, kik miwa loan to nego miwa grant. Pesa makomi ting'eni dhi loko kasto ok ni dhi chule, nikech kopono koni ong'isi ni en loan, koponi ohala oko pick up maber, idhi yudo pesa ni kanye miduoko. Mage gik matero jok matindo depression. Koro nego puonjgi kaka itiyo gi pesa, ibed gi skills. Kasto education, money education nyaka puonji, how do you handle money, nikech koponi ami 10,000 sani ni chak go hala to in ng'at mane poko mako 1,000, ngeni pesa ni dhi buogi miweno ng'eny. Koro nyaka puonjgi kaka itiyo gi pesa, nikech ng'at mapok nomulo pesa kimiyo pesa they'll misuse it. Bo yudo ka gigo sherehe sate. Koro nyaka puonjgi about how to use money. Kasto kwa kimiyo gi pesa ni to kiko bed loan obed grant mabokonyo gi. Then skills be nyaka migi. Gima itimo Homa Bay County gi iluonge ni fundi mang'ula cha ber. Iero type of skills midwaro. Kidwa tuang'o wuoche, kidwa bedo tailor, tipuonji to kisetieko puonj timi materials ma you need, tichako hala. Kora paro ni magi gik ma jok matindo onego kony godo. Kawacho na nadwa tueng'o to miauru gige tueng'o to yaona kumoro.
tachak timo tijno. Mane support maneno nego miwa hinya skills and grants plus the training we need on money. Erokamano. To ng'awinjo bed ni timo magi hie kapod antiere kuomi beli. Ng'amonego bed ni timo gigi chakore wacho ni it starts at home kata in as a person nikech ngeni age moro kisechopo an adult tichako neno gik moko differently nikech sani wach no wuoyo kuom jomatindo ma osedhi e mbalariany kata mosetieko high school tok nyadhi e mbalariany tiere kind of education miseyudo ma wangi yaore inge kuma ngimani dwa chake. Koro it comes from self motivation kata ka in gi mentors kata kionge mentors to family ni jok mantie aluorani kata inya chake gi e school ichak puonji skills e school kata jo nyuol ni inya chako puonji chon ni kitieko idwa timo ang'owa wange maber ni tije tinde tin. Koro inyami koponi okayudo tich nyakibed gi option 2. Koponi tich mar government ni okayudo kata okondika, there's something I can do gi skills ma I learn either from high school kata embalariany. Koro nego chake from school gidala. Koka wachak government onego bed mani konyo wa koro isechopo itieko high school okinya dhi embalariany wanya konyi nango. Jonyuol boneno nyathini osomo kai okwamo wanya konye nango mondo okonyre ngimane. Koro it's both ways. Ai kinde mwaptua kan no kanitiere weche makoro nyiedhore lela. Yes, bed ka ng'ato nitiere kod skills, ber ka ng'ato timo hala ma ene mogombo matinde ni ene moyiene. Kuom ranyisi an kaka Joyce anyalo wacho ni an koro ang'ado bura adwa kata loko hala mano mar uso lewni obed mago mag mtumba kata mago ma iuse butik mano ondamo ma ng'ato nyinjo bed ni ng'ado ki en maduong' mabende waselose en kutudore kod omenda kata pesa ma ng'ato nyalo chako godo hala. Mwang'eni nyaka sani koro sirikal ochako chenro mano mar chwalo omenda ni rowere mano e bwo chenro mano mar Nyota. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere kaunti ma Kisii ne opogo pesa mar Nyota kono. To wang'eni pesa ni mar Nyota igole en owinjo bed 50,000 to igole kidienje ariyo 25,000 mokwongo kae 25,000 bende bo bed ka imiyi bang'. Adona chak kodi rono chenro makamae omenda makoro sirikal ichiwe e yor grant. Bende omenda ma adiera rawere manitiere kind higni 18 nyaka 29 gi mago mantiere kod ng'ol mochopo 35 nyalo chako godo hala makare ma ohala no chung makoro rowere kod ywak ni waonge tije kinde ka kinde to gintiere kod hala manyalo dongore ma gichwe gi ndik rawere wetegi e tich. Roni. Erokamano Joyce. Achiel kuma gima nyaka wang'e ne Ruto osetemo kendo gima waneno kaka grants ni kaka Nyota ni en gima ne pok otimore. To mana kaka nawacho mbele kacha ni imiya siling 10 to iketo producer Rita iget mondo kaw siling 8. Imiyi timai. Imiyi gi lwedo makoro achich to ng'ato kaw gi lwedo makoro acham. Kenya ka ok ni wadhier sana kaka sirikal wan kod pesa nikech kaluwore gi kaka ing'ado jotij sirikal gi kaka ing'ado jo ohala pesa nitie. To iyudo ka mana kaka ing'ena wuoyo from the point of view kaka nyathi jachan modonge village mosomo village modhi university almost in a village university nikech ana somo Maseno is not an urban center and mostly wabedo wan jokorando gi jo Wanyore wan mani diere ka. Koro awuoyo kuom kodi kaka ng'at moa piny ok ng'at monyuol e town. Wan jo mobiro town kaka we find our way to town. Koro ka wacho ni dala kachacha kata mana basari kidwa yudo nyaka ngidhi samoro mamudhi go chonge piny eko mine nyathi basari. Okonego beni timore odiochieng' 21st century nikech okonego bena chuli kata munda lami mundi titiji. Lakini seche mwa gini ya malo siling 50,000 ni ya malo. Ang'eni mondo chop piny oken tich mayot. Ing'eyo ng'a to ng'ami ng'eyo ni be onyalo connect mondo yud gini mondo timre ni. Koro wawuondre ni yude. Ero mang'eny go wasetimo. Ero apio ndong yude. 50,000 kidwa chako go ohala. Abeni jachiga kane pok otho higa mar 2022 nowacho ni ohala mane miloko. Ohala opogore. We kora wuondra ka ng'at moro ma nyathi TVET ma oa school to dugo dala nikech pok oyudo watne moro modak Kibira kata odak
Karen mondo kawi ukele imiye siling 50,000 ni. Sani mondo itim ohala e kaunti mar Kisumu nitie gimiluongo ni eCitizen. Kisumu County was the first counties manobedo pilot project e eCitizen. Tini nitie permit manyaka ing'adi. Mana kaka nawacho, gik ming'ado gi ging'eny. Nikech ok adhi golo pesa moro kamoro, naonge gamiyo ni miya pesa. Koro pesa ni manyaka gol mondo aduok ne government. Ong'adna kata ka en kar uso tong' moro mondo kik jojuok kamane Evelyn wacho ni jojuok biro gi 30 bob. Inyalo yudo kiosk ni moro michaki ang'owa ichak. Lakini ka wadwa move as a country mondo wadhi Singapore, I think that kind of business en mana migolo e duka tidhi chamo. Kiny chaki manyo idhi chamo. Wan kaka yudhe ok wanyal konyore ka wayudo pesa ma nyalo romo wa mano odiochieng' ma walosono mondo kiny wachak wamany moro. Nyaka wamanye yore moko mag ohala moko ma beto tegno minyalo tero go nyathi sikul, minyalo timo go gimoro achiel ariyo adek. Mohali wacho ni chaka matin to with time ema koro ogro nikech ok inyal chaka to sechego pap osemana mako mach. Rigobert gi Julian Beli nyalo ng'iso ohala kichako kawuono to ok inyal expect ni chak yudo milionde e odiochieng' mokwongo no. Mana dier. Koro an kada wacho ipenjo ka pesa 50,000 beromo chako ohala. Ani wacho ni eni opuonjo ni wagoga erokamano en pesa. It is something but it is very small. An ka wuoyo kaka ja ohala matimo ohala Nairobi ka gi ohala matimo mano pesa matin mok nyal konya nikech the first thing kidwa chako ohala dong nyaka ibed gi kar ohala in gi dukani ni nyaka ikongi chul rent at least ichulo rent gi deposit mar 2 months. Koro for instance awach ni chulo rent mar 20,000 you'll need 60,000 mondo mi iyaw duka Nairobi ka mano rent. Pokidhie jo county government gidwaro ni chul permit kasto ntiere pest control kasto ntiere gik moko matindo mabe gi fire nyaka ichaki ichul mano is close to 75 kanyo mani chulo. Koro in ohala pok ing'iew gigeni. Koro wach kaka natimo branding machines madwaro the smallest machine awach ni heat press machine that is it goes for 32,000 right now. Pok ang'iew materials pok ang'iew this that machine mar ng'ado gik moko. Koro pesa ni luore go ohala mitimo an kimia 50,000 abo wacha dier ok nyakonya nikech otin kabisa but kimie mama mboga ng'ama dwa chako ohala mar kibanda odhi Marikiti kacha ng'iew gik moko nyalo konye. Fundi twengo maybe mar twango law nyakonye mana ng'iew machine but it will not be enough oyaw duka ne unless ni otiyo from home. Koro pesa ni it kuongi ng'iyo ni to en tije mane monya konyo godo. Koro ng'ato kana nyawacho ni pesa no it's something but okobi konya weyo mi ng'at machielo. But the next thing is ngeni poverty cycle chapod dhi dong nikech imiyo ng'ato 50,000 odhi timo ohala moro matin. At what point will that business grow mochak employ jomoko? Koro neno no konyo but pod odhi ketowa e circle mar poverty ok odhi uplift wa mwachope kiwango moro ma ni wan jok moko ma ji nyageno kata kan look up to a society. Kaka neno Rigobert yena mar mondo aduoki alunge to kang'e ni remi nitiere wach moro ma ili to wach yena mar mondo mi aket rwak Rigobert to akiwacho ni nitiere osiepni moro mano yudo omenda mar nyota no miye pesa di mokwongo ni nomiye no yudo 22,000 en imiyo ji mokwongo en 25 batch mokwongo en 25 kaso mar ariyo bende en 25 makoro kete te mar mondo mi obed 50. To Roni owacho ni pesa ni imiyo ng'ato e yor ng'eruok. Osiepi moyudo pesa no be nitiere kaka nong'eyo ng'ato kose no yudo pesa no e yo machalo nade kosegoyo ni mbaka to pesa ni bende in king'iye bende en pesa ma sirikal yeso golo pesa ni sani mar mondo mi okony rawere e yor ohala bende nyalo konyo rawere e yor ohala makare kopogore kod ohala moko madongo mana matindo tindo ma ng'ato nyalo chako mondo ne oyude gimoro matin pile ka pile. Erokamano. Wawere kana ati benti joma no yude ng'eruok. An mokwongo na apply nyota fa. Iyude. Matimo maduoko penjo go te makoro longa nyati koro adhi mondo koro they verify. But gima na winjo kata osiepena mang'eny ne yuak bang' ka ne gisedhi for verification no nikech ne giwacho ni ati gino imiyo ji based on ng'eruok. That is true nikech koro no idhi e wuod kamono be ni go e koro idhi kanyo gi ID ni gi message mar nyota fund no
Koro joma nitie kanyo go, embe nitie wuode mano apply. Koro dhi net wami wuoda ni ginie, boy ni tenang no rit bang. Ineno. Koro mano number one thing gik ma inyo business en mibadhi. Mibadhi inyo kabisa. Then koro iwacho ni ati that 50,000 kata 22,000 benya romo mondo ngato chako do ohala. Yes, it depends on ohala mane midwa chako. Kidwa chako mama mboga, it onyalo chako. Lakini kidwa chako ohala kaka koro mar tailoring ok nyal chako nikech that 50,000 kwanza iwinjo ni ati mi 25. Koro samoro ido ni ati kaka kachulo rent 25 mokuona nosedhi. Koro kacha kari 25 moro cha achaka chulo do rent donga seloro duka dhi ot. Koro ido ni ati koro gini kaka dawacho ni ati skills ing'iyo ni ati sawa omiya 25,000 ni nyalo chako timo ang'owa. For example, what you 25,000 ni inya chako uso godo sweets. Kaka maybe you are there in campus kati nya wacho ni 25,000 ni inya chako uso godo bana fast moving products gi, fast foods gi. Inya 25,000 inya nyiewo godo strolley mar smocha, ichako uso smoky, chako uso tong. Lakini kwa ng'iyo ni ati gimane madhi kelo yuto maber mbele to 25,000 or 50,000 is very little. Yes. Haya ng'eni nitiere paro mare miyo soti nitiere godo kata kamano Romi ingisa ni mak na paro no gi kanyo ingisa ni wakao yo madudo gi sani nyakoro muge jongwa modho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak metolo ote magi abo bedo ka somo gi ka wadhi mbele kikidhi mabor. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Tutabaki hapa duniani sisi tumbe manyo kitlamo mamulo chuny kae kama wach bedo mangima kendo thumbe duogo chuny atingo baya abiro iri misango buricho wariure kanyakla mondo wakelne adiera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblia wacho niya Yesu noloyo teko jachien msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Gisane an gi tuke. Tu ang'owa? Tuke, kaso moro na bomi bang. Nyako chia ijoga ka. Ijoga ka yana ni pokanyisi ka. Thank you. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom Gajwang' madwaro duoko to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo.
Machiegni kendo Nyakwamogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa kod rowere gi thuoloni ka watwaka kotudore ka bende rowere oikore ne timo ohala e pacho kae. Antiere kae kod yawuotonagi kaachiel kod nyionagi. Ang'isi ni penjo magi paro moro amora ichwalnwa kokalo yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar Remi. Ang'eni nitiere wach moro ma ile ahinya kotudore kod omenda masani koro sirikal chiwo mar mondo mi okonya rawere mar mondo mi ochak godo ohala. Omenda makamae imiyo rawere mantiere kind higni 18 nyaka 29. Mago rowere ma kaito jogo mantiere kod ng'ol kata rawere mantiere kod ng'ol imiyo gi kind higni 18 nyaka higni 35. Winjo kaka jowetegi oseloso ka giwacho ni omenda ni tin. Kata kamano ma elwasi mwanyalo wacho ni sirikal owuok godo oko mar siro rawere. In korka kori omenda ni bende oromo e timo ohala e yo makare. Remi. Kija lemo kata kija dhi kanisa nitie moro manyisa ni kik uywa ka jogo maonge geno. Mano mokwongo. Mar ariyo, nitie gimoro kane jo Israel kalo nam to openjgi niya, Musa, in ang'e lweti miyo youths aywago generation na saka saka donjo e studio kae nikech wang'eny gi ywagruok moloyo appreciation kata goero kamano kuom atua mokaw gi sirikal at least ng'iyo ni ngima vijana improve. One, ber kwa ng'eyo kata ng'ato ber ka pache wacho niya mae admission mokwongo mong'iyo at least oparo ni vijende nyalo timo ohala omanye gimoro mondo wamigi. Gimoro kichako nyaka bed gi challenges ge. Omiyo at least ng'ato chako matek ga mondo as we move forward kata kwa dhi mbele nitie ng'ato mabor nyalo better the idea as we move forward. But gima duong' en niya ng'ama nokawo the courage mondo chak that aspect mar nyotano, that person wagone erokamano sana. Machielo adwa wacho ni that money ng'at ne wacho kae ni ichiwe ng'eruok. Adwa nyisi kendo adwa kodo mano kang'o malo. Ok onyiso ni kokayudo kata kokiyudo to koro ni en gi mibadhi. Nitie ng'ato manoyude to they out of that luck. Let's learn to appreciate niya ng'ama oyude no nyalo timo kode maber moloyo maybe kaka ni atime nade kaka dina yude. Machielo moyogo mogik en ni to pesa ni bende oromo. Nitie gimoro ma bende chak wacho niya pesa ok rom ga. Wakudine pesa romo johala madongo dongo kata e town kae doseloro endnigi modhi dala macho ni pesa maseloso sani oromo chamo. Pesa ok rom bende onge chieng' mane miye pesa Joyce e ngimani miwachi kawuono to kota an ok achak adwa pesa e ngimana nyaka sani ko atho adier. Onge. Pesa en ni pesa this ga pile to mathis no gima duong' mipenjo ga ji ni en ni mathis ni itimo go dango. E down to appreciate the government kuom biro gi initiative mar ni okungo migi ane matin mondo ang'e ni to matin mamiye ni ochopo godo kanye mondo ka at least otimo godo gimoro minyalo jiwe godo kendo to dhi godo mbele. To momiyo chaka ya wang' vijende niya ng'ato kata ka biro konyi kata biro rescue nyaka ibede niya an kaka as an individual kaka rawera adwaro ng'o mondo sima macho biro I only need to top up. Omiyo ka the government can issue that 25 kata otin marom nade that at least ng'ato golie kidwa chako wala mar 100,000 ng'ato mi 50. At least that aspect okichak from that aspect ma zero. Kata di mana koro a soft loan somewhere. Ikaw another loan a top up gima interior odoni. At least you can start something big and better. I want to tell you, and I challenge you majoluo. Pesa ni kanomi ko chiwe keni yudo ka ng'eny sani at least that aspect mar one broad base no. Mi at least pesa ni chopo na yara were makaluo. But angadi ni pesa ni jomo se dhine in the other regions. Moso jomo wacho ga ni gin business oriented aka jo kuche. Jogedo ni nyalo gi pesa na ber serial. And we've seen kata skunde kuno mo anti kata kunde mo wuothe yundo kaka joga speaking. Ngado godo kata lof par kende idea ma en godo. Ema dhi determine kala lof par nyabeda lof prario kata lof abicho nyabeda lof par kata lof prario abicho nyabeda lof prabich. To mano dhi lore gi idea mane ma in godo. Gima yuago en ga ni rawere wang'iyo kata gombo maduong' en ga niya
wachaki maduong' dichiel. Mano ok nyalre. Kata Rome was not built in a day, and step by step, brick by brick. To by day, kiyudo a business example, kichako ohala mar 25,000. Watch ni maybe in 1 month or something, or okonyal bring something big. But you keep plowing back the profit. You keep plowing back the profit until that particular moment. But that 50 results into something bigger, and as you continue growing, that business can work. Omiyo, I want to challenge ni ntiere that aspect ma nyaka wambe koro waje tuma, nyaka wambe koro ya wengwa, nyaka wambe kuwa uogoko, nyaka wambe wa appreciate the little mwatimore nade mwangiyo. And kapok idonjo ohala, whichever business medhine, yingi evaluate, team gi research emengenia katimo gini kata kadonjo ohala ni ang'adhe yude to ohala ni nigi risks marom nade to ohala ni kachake market na en mane miyo at least business thrive. To kichako ohala ni nichiewo tiwuok ni kiny adhi ja ohala ma kama imedo ka ji mang'eny donjo ohala gi expectations mamalo, then they tend to fail kaso kichako wacho niya ohala tek. Mano at least some of the aspects man miyoga rawere give up in life. But kwajipanga maber, kwaji organize maber, to wambe wamanyo kuonde moko mwanyalo kete lwetwa, at least family base, loan, bank, those things, table banking, mago kimakwariwa gi whatever government is offering. You don't know ka someone can just walk oko, mati wala maber, grow into the market. Abeli angini nitie gimeda makama kaparo nogi kanyo mondi mar mondo mi arwak Evelyn. Ida tieko record aya mi thuolo kaeto Evelyn. Pesa nyota mimi wa 50,000 boromo to wan wacho no koromo nikech wan jok mantie ohala kendo ohala mwatimo bet dongo matin. Emomiyo koro wacho ni feedback mwachiwo ni onego bed ni odogne jok ma chiwo sirkal machiwo pesa ni. Wacho ni nitie jok mantie gi ideas matindo ma 50,000 ni romogi omed migi, but now how about us ma ideas wadongo wadwaro pesa mang'eny mohingo 50,000 be wanya yude. Ok ni wayuagore, ok wayuagre but wange maber ni kimia 50,000 ok dhi roma, so I need more. Koro sirkal onego ng'ini jok madwa jo matindo madwa pesa mang'eny ni gin wanya konyogi nade. Kasto gimoro mar ariyo, manga ma rawera ma pod koko wuok school kata pod onge idea inidwa miye pesa odhi tiyo go nade. Koro jok mako mineno miwacho ni ginene ging'e ohala molowa jok ma wang'e kuonde ma giwuoke kata wambe sani koka wambe wachako land jo luo tinde koka wachako land donje ohala wan wang'iyo gi lupo to wafenyo ni other than lupo ji nya donje ohala. Koro it is still a learning process for us ma we should appreciate the steps mineno kaka wan jok matindo kata jo nagi mosechako donje ohala pod wa land pod wapuonjore. Koro kikutim comparison ahinya gi jok modongo idongo mama uja ohala baba uja ohala kwaru ne jo ohala wan ohala gi jonyuolwa most of them ne timo white collar jobs tinde koka opuonjore ohala kuma wantiere ni kiwuok e schools. Koro kikwa ng'e ni waketho pesa ahinya. We are still learning and it is from us who have learned koka it will go down to other generations. Koro watemo to nego medwa pesa jok ma ideas wa pod dongo dongo medwa pesa erokamano wan gi geno nitie Evelyn into korka korio menda ni ero sirikal sadi chiwe e gwenge mopogore opogore kendo nitiere rawere mayude to nitiere jogo ma koseyude to wacho ni yes an gini to ero koro osejola makare anyalo choko godo kopogore kod Beli kachiel kod Rigo but makoro wacho ni gin ideas ma gintiere godo dongo ma omenda no tin. In korka korio omenda ni 50,000 mimiete ichiwe telo mokwongo 25,000 michiwe telo mokwongo 25,000 ma bende ichiwe telo machielo. Bende en gino madir nyalo jolo rowere mar mondo mi ochako hala mochung' kar kende e yo makare Evelyn. Ngeni abet kaka da puonjora mang'eny. Wan ngeni wan kore youth network, wan e weche mag NGO, weche mag ng'ane otimo oyudo owe school otimango. To adwa duoko osiepna, adwa duoko osoti, adwa nyise ni 25,000 tin nikech wuondri ni idwa chako wala mar uso tong'. Wuondri idwa chako wala mar uso tong'. Ing'eni wate wasewacho gik monego ibedgo, nyaka ibed gi permit, nyaka ing'e wang'o. Gima nyalo wacho, maybe government nyalo luwo to ng'iyo ni ng'ani youth ni en jaigadi, nitie oket categories. So wacho ni mae koko high school otimo form 4. Maybe onyalo bedo gima ginyalo ng'iyo in the next lap mar chiwo pesa. Nikech example owacho ni en gi branding. Kimiye 25,000
mano mana rent odhi time ang'o. Yes, we appreciate Osoti, ok wawach ni ok we appreciate, lakini onego bed gi laps, onego ng'i ni laps mage mane pesa ni obirogo. Achiel Embo wacho ni pesa ni nobiro nikech jomoko wacho ni omiyo osiepe, chief omiyo nyare, ng'ane omiyo wuode. Koro onego ng'i laps magini obirogo, onego ng'i ni ka en 25,000 nyalo bedo right ne ng'ama koko timo form 4 nikech ok en sure ni odwa timo wala mane, ok en sure ni kata Nairobi fare en pesa di, lakini gidhi bedo trained, gidhi puonjgi mondo 25,000 okonygi. To kiyudo ja youth moserito tich igni 10 kasi miya 25,000 ok nyal konye nikech king'iyo kata ng'eni president nowacho ni odwa ni wachop Singapore. Wedi kata gi Singapore, ng'iane the abroad countries, system oketi momiyo youths gi are not in the same light kaka mar jo Africa. Kimiyo ja youth awach ni atimo form photo asebedo outside for 10 years. In 10 years probably ka in nyako koro in gi nyathi. Samoro in kata gi nyithindo 2, in gi nyithindo 3, system mar jo Kenya be ok opuonjo nyiri ni onegi ji panga kama, onegi tim ang'o itim ang'o. To ka in wuoyi jodala ute ng'i nikech system mar jo Kenya be jite almost higher percentage gin joma jochan matinde ni oginyal chiemo 3 meals a day. Koro kimiyo gi 25,000 ing'eni nyako kuongo dhi ogol moro oted mogo, ok onyal nindo kech no dwa chako ohala. Nyako dhi ogol chiemo, nyaka nyathine samoro probably ja 27 years a man en gi nyathi, en gi baby mama, en gang'o. Ng'eni nyaka gi consider dynamic gik matimore e Kenya sani. Koro 25,000 onyalo bedo right ni ng'ama koko timo form 4. Oonge nyathi. Omenda no mano mar nyote ichiwo ne jogo ma koko timo form 4. Inyalo bedo ni ina form 4 leaver, kopogore kod bedo form 4 leaver, ina ng'at ma wanyalo wacho ni somo mari kata ng'ato ma iwacho ni onge university kata higher education misedhi. Matinde ni miyo jogo ma koko wuok form 4. Gin komigi omenda gi bende ginyalo dongore godo adiera e yor ohala. Ang'eni tiyo kod rowere mathoth ahinya Evelyn. Bende nyalo konyogi kata osekonyogi. Ang'eni koka en chenro ma koka dhi mbele. Nyalo we koro wang'ie e mindset mar koro ng'ama koko timo form 4. Ng'ama koko timo form 4 nyalo konye nikech achiel oonge gi nyathi, oonge gi family maduong', oonge gi paro maduong'. Ng'eni paro maduong' biro gi kaka imedo bet. Ng'eni pache sani ok nyal bedo gi pach ja 18 years. Koro ja 18 years onyalo chako uso crop tops, ochako uso ang'o, en nyalo konye. To nyalo konye mana ka gik mane giwacho achiel ka mana komigi skills makare. Kaso obeda personal obligation imiyo ng'at ma dwaro passionately owuok ni odwaro 25,000 mondo otim. Yani kimiyo ng'at ma dwaro timo wala gimiyo ng'ato nikech wuon gi nie e power mar miye is two different things. Kimiyo ng'ama koko timo form 4 nikech otimo form 4 pod en gi energy inactive dhi konye. To kimiyo ng'at mosemanyo tich igni 10 igni 8 ok nyal konye kata matin. Ilero kanyo makare ahinya to anyalo wacho ni Ochoro Beli kachel kod Rigobert wacho ni omenda no to tin ahinya kimiyo ng'at ma seche moko hike ni malo. Kata kamano penjo machielo useyuak ni gino ma seche moko miyo rawere support mar rawere dwaro maduong' en omenda. Kare omenda di manyalo romo Choro mar mondo mi rawera ochaka ne ohala. Omenda pesa maromo manyalo romo makar koro mi rawera ni Ochoro koro kawo pesa ni chak godo ohala. Be nitiere pesa ma inyalo romo makoro ko mi rawere Kenya ka to ng'ama nyalo miero mar sirikal to ero koro rawere oseyuak no omenda no tin ahinya. Ng'ama nyalo chwalo ne rawere pesa gi e yo makare mondo koro rawere obeda ne satisfy ni yawa an koro pesa mayudo ni ok achaka yuagra kaka Ochoro. Adhi timo ohala makare. Erokamano Joyce. Mano penjo maber ahinya. Kendo mana kaka sirikal ketoga kidwaro apply for SHA. Kaka an gi kaka in. Ang'eyo ni wachulo SHA mopogore ka. Luwore ni job group wakata gima watimo chalo nade. To nitie ga penjo moko mang'eny sana ma ji duoko. Aneno ka gino onego bed ni timo kichuo these funds. Gima nyaka wachi ni erokamano wagoyo. Ma onge sirikal mane okwongo timo ma. Okwan nyithi ma joluo moko ma iwacho ni nyithindo gi kata mito siji gi richo ok giwachi apana wabeyo. Kendo kimiyowa matin to waduoko erokamano. Lakini penjo maduong' en niya. Ing'eni gini nasewache to par ka we achaka nuo aparo ni Remi gi Evelyn ne onge. Is not about ok en pesa di manyalo romo Joyce. En system mane miketo. En luasi mane miketo mar ohala ni.
pesa ok nyal romo nikech mana kaka wawacho ka wapogore Remi pod nyathi sikul pod okia weche ohala pod ogo simu dala ni mama orna pesa achul rent iwinjo Rigo samoro nyathi sikul to osechako Rigo collection mare ong'eyo chulo rent kata ka pod ratiche mar manyo pesa dala lakini at least ntimo onyalo chulo gore koro wapogore iye ka koro ok en pesa di en lwasi mane miketo to nyaka sani wanyalo wacho ni en lwasi mane ma sirikal oketo e piny Kenya ka mar timo ohala bende lwasi ni kare makata kiwacho ni nyalo chako ohala moro amora to ohala no bro bedo kadhi mbele yo makare bende nitiere lwasi makare mar timo ohala ma sirikal oketo e Kenya ka obed ne rawere kata ne joma moko gik samwa wuoye kodi tarik 30 dwe mar achiel higa mar 2026 ohala lwasi pod rach nakelo difference kata comparison marwa gi Singapore ni mbele wa yes aneno ka jatend piny dwa terwa Singapore which is very good okwatamore mano we wawuoye neighbor waska e East Africa ka iluongo ni Rwanda ni mana bathika lwasi mar Rwanda mar ohala gi lwasi mar Kenya mar ohala especially mar nerowere opogore nikech Rwanda na wacho ni registration mar ohala en nono and then imi thuolo moro ma okichul rigo gi taxes go ma wandi no thrive maber lakini Kenjwa ka kosemiya 50 no ma gisekawo margi wacho ni mamari gisekawo margi 20 giweya gi sling 1030 ni permits and everything ma jogi wacho go tieke makata diwa wuonde ni nyota no komiwa kata mana pesa mwa yudo e yore ma wakawo e ohala kata wadhi e bank wamiyo ji bank iyudo kata ka bank seche moko pod oluoro yudhe nikech ging'eyo ni wabro default nikech mokwongo wadenyo ma ok inyal timo ohala tidenyo ni keto stock kachacha to in idenyo seriously ibro chamo stock koro gima wakwongo wang'i sustainability kendo wang'e ni lwasi ma sirikal ogolnwa tax exemption ushuru within a particular year kisechako wandi within particular year maybe 1 year to 1 year and a half KRA ok lure kodi and then sirikal ogolnwa registration mago ohala gi and then sirikal mondo miwa kik chak luok lawa ka kod kama en mana lepo ka gi ka iluoro kata kingi neno ka jo KRA biro ten mana koni jo KPLC biro to en mana koni koro lwasi rach kadiponi lwasi nyalo bedo maber to kata 50 no can thrive okariambi 50 no nyalo thrive ne ng'at manyalo tiyo kode maber lakini gima chaka wacho system olosi mondo kaka wa apply SHA momiyo ng'ato imiyo siling 300 e dwe to ng'ato imiyo siling 1,500 tiyudo ka jogi be gionge tije gin duto mani gima wang'eyo ni mondo sirikal oket gini mabed plain mondo ji oyudi according to where they live ni aneno kata ka kichulo ji salary japuonj michulo hardship allowance michulo jawajia pogore gi hardship allowance michulo ja Nairobi nikech gin e different location to mago duto nigi different conditions mane maneno yeah Remi ywak ne tiwa ng'iyogo chopo kuma kowacho ni tinde ywak ogolo kuma dhiang' modho chore ai ywak mang'eny ahinya either way wacho whatever points ma are coming out are genuine but then wame nyaka wang'i with all honesty ogolni ushuru ogolni tax ogolni kare koro piny dhi ringo in as much as wang'iyo the aspect mar wajinua nyaka wambo wang'i niya how through government through taxes and through whatever go ema also government is running number 2 okong'iyo kata okodewo ni who is starting a business because wanyalo wuok to government assume niya youths osomo donge karituru wa white collar jobs but that's what every government had been assuming karituru white collar jobs mondo chieng' ne ndiko chieng' isekawo a particular timeline a particular field but then nyakwa chope at a point when we must now start realizing niya onge ng'ama baby feeding ng'ama kawo spoon to kawo chiemo to kwenye dhogi to nyisi ni koro inedhe mbele mano onge every successful person nigi a painful story behind them nyaka chak from somewhere seche moko bende wala nyaka wangi adei kata bed mana even the joma successful business owners chieng' moro gichiewoga and then gigo loss
But okunyiso niya chimoko you go lost to give up whether you go to streets and start crying ni government. Hapana. You ing'iyo niya otimore kama, how do I rectify this? Machielo en niya the attitude ma wan godo ema koro rach. Kech kiwinjo every person ji to gombo notim gini ndi. Lakini ng'ato biro gi the aspect of that attitude niya ushuru ng'eny, idhi ng'ad mang'eny, idhi tim ang'o mang'eny. Miyo ochoro sano bedo kacho kia niya instead of biro mondo ojiw rawera moro kawuono en osego chuny rawera moro ohala ok nyalre. Omiyo kata ng'ama odo 25,000 manyo fano ochore monyiso ng'ano niya pesano ma nyaka inyalo ringe club moro badala kanyo donji madhi wabe jogo manyalo miyo nyalo duogo chuny ji. Nyis ng'ato rawera mandala niya pesano tis ndi lakini ng'i gweng'u kanyo alora ni kanyo ang'o aminyalo timo. Bed piny nyis jogo, bed ambassador mar lando ne nyithindo jogweng'u rawere ma in godo jogo mosiepeni ni kata tis to wanyalo timo godo ang'o, wanyalo timo gimoro. Bed ochora ba expect ni kawuono kinyiso ng'ato ni 25 nokomi chaki many mama ukata baba ukata familia ni kata jogweng'u mondo chako medi matin imed godo inya chawo gimoro. Ochoro kinya biro ka tich mitiyo tich yuago sirikal ong'ado, sirikal rach, lwasi rach, attitude rach. Ochoro karo sirikal otimango either way onge gima sirikal nyalo wuok pile ka pile ni timonwa mwabed satisfied on a daily basis. Sirikal adeni mar jodala ochoro today in maber kabisa, but sirikal mar Jomakweni, sirikal mar Mombasa, sirikal mar Wajir, sirikal mar Homa Bay nyaka jogi te yudi nyaka to ng'ato matis ma dono one learn to appreciate. Number 2, business ok en gimoro ma joga nasinyisi When you morning pesa me udono, idwa chamo te. Nyako bejo bende makungo. Itimo kawuono ido alufo, ido wala out of 25 no, ido profit ma 1000. Anga moni chamo 100, tekan 100. Ojo rojo ne dwa chamo te. Ni ayudo ma acham kieza ka mano kwale di thrive. Nyako be jogo ma now entrepreneurs, nyako think kaka entrepreneurs, nyako think kaka jogo madwa chopo the next level. Rigobert. Kosi duaro right of reply. Rita bondi matin. Apenjo ri mini ande. Business man motimo number 1. Because Ochoro is talking out of experience. Business man mare mitimo. Nige a research rate omi 25. Demand you will made 25 bed 50. Yes. He said bed 50. 50 ni kitimo logistics gote. There's no conducive environment. 15 you will just run into losses. Koro, omiwa 50 ni, omiwa 25 ni. Another thing, makoro wadoro ni ande. A good conducive environment. Good conducive environment no. Business to thrive. Ohala ma itimo. Yes. Environment, conducive environment kaka mane ma idwaro. Kaka mane madwaro re ne wego hala ipachukai. Ero kamano penye maber kabisa. Good conducive environment kaka ngane ne Ochoro wacho ni ande. One youth. Koko chako business wagi pogo ochako thrive iwinjo onubeti imiyo kata tax relief moro matino ko achina to kodwa chulo usuru wadwa chulo yes but nubeti jogi be ng'iyo ni ande this is a small business koko chakore in commit 25,000 idwa chako godo business mane makin chulo usuru kinyi do chulo rent idwa tiyo gi fare poki chiemo koro ilose 1,000 no chamo 100 usuri da chulo pesa diwa pesa di midwa tiyo godo in daily needs neno it's not adding up koro ngene ati number 1 onubeti some of the things kaka onubeti imio youths not everyone because ile ati ngato tako hala lakini yene ntige white collar job but one wachako nikech waonge gi tijego koro wachako mondo mai at least we find a stepping stone kaka wanyalo dhi mbele ineno koro ok neto koda chulo usuru wadwa chulo nikech mano it's something that nyaka watim ka wadwa dhi Singapore ok wanya dhi Singapore ko kwa chulo usuru government onge kama biro golo pesa matiro godo Singapore fair no onge koro gima nyaka watim ni ande gingi neti this one should be done for the youths at least for their business to thrive kata ko wachati wadhi miyogi this period of time from kanyo koro onego beni chulo usuru makoro koki chulo usuru mano to koro makosa mari ineno such things Mia adwokelo siepna
Chieng' moro Amilo gesa na wacho rally moro ni nyathi kokoso to kidhaw ne mbele ji ok ichwade imiye mana yo molowo maber. Rebi ng'eni en nyathi toka. Koro gima nyaka wachi nikech kisea University of Multimedia where he is kata ya University of Technical University of Kenya ma Rigo nitie to nitie gimiluongo ga ni University of Life. University of Life opogore gi University of TUK or MMU. This is a reality check. Kana chako na wacho ni asitieko igni auchiel nyaka na graduate 2019. To out of 6 years masetieko go 5 years asetimo biashara. Nachako gi M-Pesa. Gi uso tong' mano ndalo Covid. Sani at least an gi kambi iluongo ni Fancy Sports Apparels. Mwaloso gige mag ball and gige mag jotugo. University of Life ka remi opuonjo ji mopogore. Nikech University of Life ka ionge gi mentor ni en mana life. No ima mentor. Iyudo ka wan duto te an jatiegra e weche mag agriculture. Atimo agricultural economics. In a very good world, my system is good. Sanino nukubene consultant, probably in the government office somewhere. Either Calro, either Chemelil Sugar Company, Miwani, kata whichever the company that deals with agriculture. But man ok nyalre. To kwa bibet ni wari to white collar job. Emomi awacho ni degree na no yueyo mos. Same kod degree mar jaoda bende yueyo mos. Wawacho ni waseyudo degree waketuka. Now what next in life? What do atimo now? This is a life we have to deal. It's a reality. Oken gimoro ni is about ni the man jogwengu. Ntie jok moko makata jogwengi go gionge go. Ntie jok moko makata mene gi go gionge go. They are surviving. So University of Life karemi ochiemo se enroll. Ko bedi first year mar University of Life. Tiluongo ka kendo. Wabro penye ni how is school going with you? Kapo kwa di yueyo dakika achiel Evelyn mana mapiyo piyo. Owacho ni ni kosemi 25,000 jodala uone go medi mati. Jodala ude nyalo medi ngeni government de ok ochipeni. Kendo de ok ni jodala ude nyalo mi wazunge imiyo. Countries moko imiyo. Kata nyathi ma onyuole mwandu onge gi reason ni useneno nyathi songo ka wacho ni enoke kata ni town chalo nade. Matende ni enonge reason mar wacho no dwaro nyota. Mondo ngato apply ne nyota nikech oneno need. Jodala gi ne ok nyal miye, nyithindgi ne ok nyal miye, uwede ne ok nyal miye. Gima system omiye ni system no tere secondary onyise ni kitieko idhi yudo white collar job. Koro ero white collar job onge. Koro kinyal nyise ni orito 25,000 kaso jodala gi gonge kata lunch. Nyithindo moko be pod ng'eny. Alafu mogik owacho ni onego onge gimoro ni kosemiu to nyakuchul okunyal weyo chulo tax. It's very possible mondi bed nyaka ibed stable. Sani nuneno scandal iwacho ni SHA lose 9 billion. Mane mo ungis jopiny 11 billion. Almost 11 approximately. Mane mo wachi. So you can imagine adima oko wachi. Koro okni one too much wawacho ni government is doing little. Yes, government is trying because onge government manosetemo miyo nyota. Gima wawacho eni ng'iane gaps mag yudhe ma yudhe wacho ni nitiere gaps. Yes, we appreciate ni gichiwo 25,000 but 25,000 nyalo konyo ng'ato. Nitie ng'at ma be komi 25,000 be ok nyal konye. Mani gima wang'isore ni koro. Aya, beli adwa ni mag paro no gi kanyo mana matin. Wakaw yie madino gi sani nyakoro muge jwang' waduogo kik idhi mabor. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa. Donge gigero go piny yudo sida to koro ruto lengti. Tudiko dan Sharon Ongao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. Be ikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo.
Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ne landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa kendo e tielo mogik kae ema bobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kapok ne wadhi e yueyo moro madundo, Beli ang'isi ni makna paro moro. Kata kamano ote ma kamago bende wabobedo kwasomo. Beli antie kuomi. Kuonde mage ma rowere nyachako yudo be pesa mag chako ohala. Koro yudo ka ntiere ga investors. Jo KCB ne ntiere ga gi Lions Day na kia kapod ntiere ma yudo ka ng'ama tin indiko ibiro gi business idea ni investor winjo koneno ka en something monyalo invest into ka idea ni no ber to keto pesa ne to yudo stake matin. Kendo wayudo ntiere organizations mamiyo ga jok matindo pesa mar ohala. To kaka ne osiepna ni osewacho, pesa go ntiere lakini mibadhi ng'eny. Imiyi kaluwore gi ng'ami ng'eyo. Binge ng'ato gineno organization no ka onge to kiyudi. To kini chaki penjo kendo ni pesa mimiyo wani an achiel kuom jok mawacho no tin, ere pesa moromo. Iyudo ka kaka wan johala, wan gi business cases mwasendiko ma anyalo pitch anytime. Sani kata kantie investor moro ma winjo ma dwaro invest e rawera moro matin, business case na is ready. Ma arito mang'ato kong'isa ni timane pitching ka idwa pesa di, ang'e the amount of money madwaro makomiya gi returns modwaro. Wasendiko, warito mana kumwanya tere nikech ano kanya tere nyota nikech aseneno ni pesa ni tin
wawene jok mapod chako mapesano dhi konyo. But we have our business ideas and they are well written, well documented. Warito mana investor kuma wanyatere. Mane paro mane ango. To kopogore kod mano, in kaka achiel kuom rawere ma osebedo e sekta mar ohala. Bende paro ni piny Kenya sirikal oseloso lwasi makare mano mar timo ohala. Kata bedo ni sewinjo ka jomoko ywagore ni nitiere usuru kachiel kod kata permits mathoth ma chemoko ing'ado, ma chemoko gidwaro ni kaber to winjo be ni ng'iyo ni mang'ani rawera we wang'ad ne nengo ni mar mondo mi obeda ne mabet tena. Lwasi mano mar timo ohala generally bende nitiere, bende iwacho ni nyaka sani bende irito investor mora mora. Bende lwasi nitiere Kenya kama kare makata investor nyalo wacho ni anto kora bire Kenya ohala mar belicha ema dwaro mar mondo mi akete mwandu mara. Gima anya wacho ngeni nitie kaka awuoyo from a point of knowledge. Ka ng'ato poko timo ohala okonya ng'eyo. Okanya blame sirikal ahinya nikech kwa dok kor kadiera kaka a responsible citizen ang'e maber ni nyaka achul usuru. Koro yudo biashara nan gi gine that ETR machine ma every sale ma is made nyaka achul. Nikech ang'e ni koka achulo usuru government ok dhi tiyo maber. Koro onego bed ni joma tindo gi onego ng'is gi the importance of chulo. Shida mwayude momineno kata kwa ringo gi jo county jok dwa chulo nikech we don't know the importance. Waneno ni imayowa but kopo ni nyapuonj gi nyiso ni kichako ohala ni nyakibed gi permit, nyakichul KRA, and the reason why you are doing mondo wane kaka government is being run. That is the knowledge ma we lack. Emomiyo samoro wa complain. But gima government bonego team ka podi puonjwa why we need to pay these taxes mwawacho. Onego bedni sama joma tindo chako imiyo gi just a period, maybe a year or two. So only for the first 2 years of your business wadhi mi exemption. But the third year of your business, then now you'll start paying these. Ngeni ng'ato kotimo kamano to puonji gimomiyo onego bedni chulogi inyalo neno nie. To lwasi mar ohala kata waseneno organizations madongo wuok Kenya. Lwasi ok ber. Nitiere gik mang'eny matimore. Anaseneno osiepena mang'eny maloro ohala because ineno ni ere tiende achul rent at the end of the month haujapata enough. Koro they prefer to work from home or online business. Lwasi ok ber ahinya. Adwa nasoma ne moko kuom ote manyakora mogia jong chwalonwa kokale yoro duto te mag tudruok. Ote makamago wabo bedo ka wasomo gi achiel kachiel mondo winja ne paro mago mag joneno magwa. Steve Woodjaki wacho ni ohala besani en sekta mosepong'a, kila ng'ato uso, koro gimodonga ma ok usi sani en gima pok ong'e, labda ohand dhano. Mano Steve Woodjaki. Alafu kendo ok jite nigi were mar ohala, kendo bende capital mar ohala no betek tweta. Alafu 25 maruto chiwo no kaber. Kenya wan ji milion 50. Ruto kao milion 50 omi ng'ato ka ng'ato achiel ochak godo life. Nikech adiera thoth jopiny odak below poverty level. Mano paro mar Steve. Ruth Nyathi Ochieng wacho no ohala ber. Siri en mana ni nyaka ibed gi passion, ibed consistent, ibed gi chunya motegno, kendo ibed gi rito. Oteka makidonje gi wi nono ti yae ni ok omori. Pesa no ok tin gi ng'ama chako. Ang'e bracket mimiyo pesago nyalo manage nikech most of them podi onge gi too much responsibility. Ng'ama o accept pesa no bodonje ohala gi chunye achiel to in a year's time odhi goyo ondamo moro mogik to kisedonje ohala nyaka itegri gi osiepe manono. Kik idonje kong'o gi chode, kik ilok pes ohala obed everything. Gowi bende koro nyaka ilor chuth. Ohala dwaro paro maleo, nyaka luotwa kanu moja enako paro maliwa inyaka nyoruth Nyathi Ochieng. Injinia Lazaro Kanyambok bende ngisand kai ni nyithi luo opuonjre duoko erokamano e gima tin magiyudo. Ohala kata magineno ni dongogo nochako mana kod small amount, kendo negichakore mana kaka small scale businesses. Gisom biography mar Njega Karume mane ochako kod kelo makata to Owing 5-star hotels
and real estates madwaro million eka ochako hala. Openjre ane kanye makata babau manonyuoli osegami 50k as a grant just like that. Aninjina Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Vitalis Oching Woodgame Karariu bende wacho ni rowere osemi nyota gitim go hala makao bende owe. Aya mago moko kuom ote manyakora mogia jong chwalo no wako kaliro duto te mag tudruok paro mopogore opogore kanyo ka bende moko kuom gi jiwo rawere mar mondo mi oti makare koda pesa mora mora maste moko nyalo lware lwetgi mar mondo mi gitim godo hala. Thuolo marwa ema dhi karu madona chako dire Roni ochoro wachni mogik ka waloro twak mar okinyi makawuono. Roni. Erokamano to osebedo maber. First of all, aduoko ne sirikal Ruto kuom miyo thuolo mar kelo mathin magikelo ni, but wakwayo mondo system mar the government kata mar biashara mora mora mar Kenya ka ema olose kata lwasi maber mondo losne nyithindo matindo madwa donjo ohala. Mogik, ohala tek kata omi mana pesa mang'eny kata omi mana milionde ma nawinjo kiwacho ni idwaro milionde 50. Ohala tek ma kokin jasinani kata okin kijana mong'eyo gima dwaro inyalo yawo gi 50 nikech kineno ka ng'ane mare dhi maber tineno ni mago monego gitim. Gima nyiso oganda Luo ni kik yawo ohala nikech ineno ka mar ng'ato dhi maber. Yawo ohala king'e gimomiyo idwa yawo ohala no. To nitie seche moko ma inyalo kata donje depression gi gope nikech idwaro ni mondo chung ohala. Chunyi kik to mari mathin ma imakono maka nikech e Kenya kae everybody is for himself. Mana nyithindo matindo sana nikech ing'eni poverty level gi age bracket gi kaka ji loso pesa ka Kenya kae yudo ka joma omeo thin sana. Poverty level mag joma odhier ka wan kama wan mwang'eny. Koro kiki wachi ni ng'ane biro konyi kamoro kwa kamoro en mana in iwuon. Omiyo wadwaro ni kijende okaw thuolo magin go ma omigi gi skills magiselani university kata TVETs kata mana magilan out of experience mondo girgi matin no gima kama ka chieng' moro Nyasaye biro yawonegi yo. Erokamano ahinya Roni. Beli wachni mogik ka watieko. An wachna mogik ada wacho ne rowere matindo maneno wa kawuono ni ohala en gima ber ma ng'ata nyatimo ka ibedo ka in jasinani kendo ka in ng'ama tiyo gi wiye mong'e gima dwaro e ngimane. Mar ariyo ma danyiso wegwa meke magonagi en ya projects ma government kelo mar miyo ji pesagi kik ng'ato duok chunywa piny ni kik wakaw gi. Kopo ni nitie gimoro amora ma government chiwo ma sirikal chiwo especially e weche omenda wakaw gi kendo ginya konyowa. Mar adek adawacho ni ohala en gima ber kendo ajiwo jowa ni wachakuru wadonjure ohala okoyot but en gima nyalore. Wabed gi paro mar ni gimoro amora mwanyatimo nyalore kendo waboneno ka wamedo grow kendo wabodhi into the next levels kwa keto pachwa ni nyalore. Mane gima weu godo. Erokamano ahinya Beli. Rigobert wachni mogik kwa tieko. Erokamano. Gima adwa kongo atimo ni adwa gone sirikal erokamano kuom Nyota Fund. That's a very good initiative that we appreciate for momiwano kata kong'eny kata kotin. Second thing, I want to talk to the youths ma dwa chako business. Business is all about passion. That's what will push you daily. Onego bed ati ing'eyo ati ang'o madwaro timo. Do research mondo ing'e ati gima dwaro timo ni there business gap here. To kama gima dwaro timo, what are the necessary requirements? Mondo bed ati ami to mondo kora tim gini e yo makare. Mano some of the things mondo bed ati ng'ama dwaro timo ohala onego bed no timo. Do research, proper research on the business gap you want to venture in. And secondly, ne just Central Kamagambo wadi ponyo youths weche meke ohala mondo we empower them financially. Gingi kaka ginya chako yuto margi matin ka pod girito kata second phase of Nyota Fund kata ka pod girito white collar jobs. Erokamano wanere uru jo Central Kamagambo. Erokamano ahinya Rigobert. Evelyn wachni mogik kwa tieko. Anadwa wacho ni ohala nyalo bedo ni ok en mari lakini yudhe kata joma tindo mondo ti gi creativity kata skills magilan
mane madhi kelo nigi yuto, to yuto no ema dhi kelo koro ohala mondo gimed dongore kaka jomatindo. Koro ne jomatindo meduru tiyo matek nikech gimoro yudi gi gima in go, ok gimi ionge godo. Erokamano ahinya Evelyn. Remi, wachni mogik kwatieko. Adanyiso rawere jani onge ng'ama biro konyi. Nyaka ikonyri kendi. Nyaka giwuog oko, nyaka gipar differently, nyaka ging'i kaka ne ging'icho chien kacha. Opogore kaka nyaka koro ging'ich mbele. To bende wamedo give shout out ne yude ma timo maber oko kanyo, moseparo pacho ohala, medo ka run businesses. Kata town kae, nitie students moko agola Josh gini, mago jomoko mosedonjo business maran business madongo dongo sani. Wamedo encourage gi mondo gidhi mbele gi yore ma gimakogo. Mogik kendo katieko, tamedo wacho ni pesa ok bi romo. Onge pesa matis, bende onge pesa mang'eny. Ma in godo michak godo, chaka maber bobidore mbele kanyo. To moloyo, nyaka ikaw the risk. A business owner, you must be a risk taker. Nyaka ikaw gigo makosa te biro go alago te, nyaka iting as a business owner mondo chieng' moro imbi enjoy the fruit. Jogo ma run business madongo dongo started from somewhere. Matindo ge mane gichako godo to gidongore to gibedo consistent omiyo kudin kuma gintiere no. To mugi kendo katieko medo go ne sirkal kamano, amedo jiwogi ni moving forward nyaka gine ka giseno impact mar Nyota Fund no giketo bed gimoro maduong' moloyo kuma entie sani, but kuma gichako godo no ber kendo youths appreciate. Erokamano ahinya Remi, Evelyn, Rigobert, Beli kachiel kod ino Roni kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi waber kod twak mong'ith kotudore kod weche mag ohala. Nyakwara Mugiajong in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbakoro. Mana kaka iwinjo rawere imed jiw mar mondo mi obedane kod paro mano mar ohala minyalo timo, to bed gino ma ihero timo, kik obed ni en gino ma ichuni godo. To kata obedo ni nitiere kod omenda matin minyalo chako godo, kinde mathoth iwacho ni chaka nikech kichako tema koro inyalo neno kaka idongori godo e yo makare. To kokale omenda no mabende sirikal chiwo rowere mabende oqualify kata inyalo mi omenda makamano, bende obiane kata obed kod paro maliw ewi kaka ginyalo tiyo kod omenda go e yo makare mar mondo mi ojiwgi gine kaka ginyalo dongo omenda go kendo gidongre gin kaka rawere. Nyakwara Mugiajong, erokamano ahinya kuom bedo kod odiochieng' ma kawuono e chenro mar Rupiny kaachiel kod mbaka oromo. Aneno kodong' mana dakika matin kende to chopo kanyo saa 5 mar onyango, manyiso ni thuolo marwa mano miyo odiochieng' ma kawuono oserumo. Elo jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ni yo makare, mano moriwo jomak picha, jomak duola, jogo manitiere TX, director mara, kaachiel kod jogo manitiere graphics. Wagono erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ni Nyakwara Mugiajong e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.